Chegi be wadhi loso kapok ochopo sechego, Trevor. Ntiere wach moro machando jonyuol ka ni uwacho ni ntiere gimubro timo kaka rationalization mondo mi ung'e ni ng'ato dwaro ne chalo nade. Gino itime nang'o nikech ntiere jomoko muwacho ni gibet kamoro nikech ne gidhi e skul moro mabet jang koro ng'iso ni gin gi nyalo to samoro sponsor moro ema nochula ne ma kata samoro en ng'at moro mopogore ng'at moro mani loka kata jomoko makonyo mondo liete gi nyithi kiye ere kaka ng'ano wacho ni nigi nyalo to ne en sponsor ema ne konye. Trevor, mano wach ma valid kabisa. Waluonge ni categorization gi dho kizungu ni categorization kata wadhi temo keto jogi ratili mondo wang'e ni to yuto gi chalo nade. Koro kaluwore gi background mari mar family wadhi ng'iyo ni to economic background mari chalo nade kaka family. Parents nigi yuto moro matin koso gionge go. Koro mano wadhi ng'iyo. Gimachielo mwachak wang'iyo en ni wachak watiyo gi gimiluongo ni affirmative action. Koro wach mar affirmative action ni be nyak wang'iye nikech wadhi ng'iyo ni to be nyithindo moko ma are orphans kata nyithindo moko ma possibly odak gi disabilities. Koro mago weche duto mwadhi ng'iyo kata jomoko ma samoro kendo yudo ka ng'ato is a single parent en mana gi janyuol achiel. Koro weche go duto kwasekete ratili kucho mondo wapimogi to kendo wadhi mana ng'iyo kama waketie. To gima duong' ahinya madwaer mar wacho ne ni nyithindo moko ma wayudo ni nigi chandruok ahinya gi kata maonge yuto ma family magi onge yuto gi gin wadhi make sure ni giyudo konyruok 100%. Gimachielo mwachak wang'iyo en ni wachak wang'iyo family education expenditure. Kech inya yudo ka samoro iae family moro to kendo samoro kare wuonu ne jadoho kaka wuonu samoro to kendo koro yudo ka mahitaji ng'eny kata dwaro mang'eny nitie mag fees gi. Koro un gi nyithindo mang'eny mabet teno dwaro mar wach mar fini. Koro wadhi keto gi ratili te kwasetieko to wadhi neno kama ber monigo be ni ketie. To ka tem dhi mbele mar pogo weche mag categorization ni wadhi bedo gi jomoko mwaluongo kisungu ni vulnerable kata jomoko ma nigi dwaro konyruok kabisa. Gin wadhi miyo gi 82% of scholarship. Koro nyiso ni kata mna loan mar gidhi bedo matin 82% of scholarship wadhi miyo gi. Koro nyiso ni gin ok gidhi chulo pesa mang'eny e yor loan. Aya loan wadhi chako miyo gi kendo ei program cost ma giyudo admission letter no wachak wamiyo gi kendo loan mar 18%. Kwasemiyo gi loan mar 80% wachak wamiyo gi kendo mani ni 100% wase cover cost mar the entire cost mar program mane idwaro gi university kata college TVET college mano dhiecha. Kwasechiwo 100% no to kendo gimachielo mwachak wamiyo gi $60,000. $60,000 ni en mana pesa monyalo mna tiyo godo e yor upkeep kata e yor dak kucho mochulo godo accommodation kama odake cha e ot moro kanyo ero kata mochulo go yor chiemo kata kendo mochako timo godo mana shopping matindo gi mondo yud godo konyruok. To joma moko ma samoro jonyuol nigi yuto matin koro kata ka wach nyathina moro gin waluongo gi ni less need. Koro jo less need gi gin be wadhi chako miyo gi scholarship. Kwasemiyo gi scholarship to kendo wachako wamiyo gi loan mwadhi miyo gi no dhi bedo madit matin mabe dhi cover weche gi te. Koro gin yor financing ni kata chudo negi wadhi miyo gi 93%. Gima parent dhi chulo matin kata koro wach nyathina moro nyalo mana dhi kata nyathini moro Trevor dhi chulo mana 7% of the program cost. To kwa tieko mar program cost no mais 93% of pesa mwadhi chulo negi to kendo wachako wamiyo gi pesa mar upkeep ni be wachako wamiyo gi pesa mar upkeep ni kendo gidhi chako gikonyorego. Koro ineno kaka ber ng'eny ma oko niko bedi nyathi moro chako lewo ni chako listen kendo ni nitie weche moko madundore mono gi dhi apply ne help loan kata mono gi dhi apply ne scholarship nikech wach ni sirikal oketo bedo mayom nyaka nyithindo som mondo wayud quality education. To Collins ratil muketo gi en ratil modhi pogore higa ka